pie kuonde thieth ma okiewo kod kama masira otimore. E otieno achiel onogo e apaya ma Kitui kochimo Kibwezi e kaunti ma Makueni, ji 4 owito ngimagi ka ng'ato achiel odong' ka ngimane nitiere kind Nakuru kod Asumbi. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Kibwezi Maurice Situma, nyamburkono ma iriembo e ng'we airititi ong'ielore kendo nego ji 3 kanyo ka ng'ato achiel to owito ngimane kar thieth ka oyudo thieth ma wiye. Lipot yango ni joma ne nitiere nyamburkono ne riko wuok e nyombo ka achiel kuom joma owito ngimagi en nyathi ma jahigni 10. E apaya ma Nakuru Eldoret e pith ma Timboroa, ng'ato achiel owito ngimane ka ng'ato achiel odong' kod hinyruok maricho bang' trela moko 2 tuomore Rigiri. Kaluwore kod kamanda mar obila mar sub-county ma Koibatek Joel Chepkuony, achiel kuom joriemb trela obayo yo kendo tuomo trela machielo mane twenyo ma okelo tho mar jariembo mar trelano kanyo ma bang'e oter ringre e kar kano ringre ma Elda Maravin. E apaya ma Garsen kochimo Hola e kaunti ma Garissa, ng'ato achiel bende owito ngimane bang' nyamburko mar tend kaunti ma Tana River yudo masira mar apaya ma oweyo jalno ka owito ngimane kanyo. Penjo en ni, ang'o ma ok ni kare e tiyo kod apaya ma pacho ka? Jalony e weche yore makare mag tiyo kod apaya Owuoro Tet chiwo pache. Jowa matiyo gi ndara paro ni ging'eyo chike mag ndara lakini gikia. Emomiyo wachung' yudo ka masira otimre maduong'. Awachoga kik yakwano to kik item riembo nyamburko. Koro yudo ka joma riembowa kata joma ting'owa e ndara sombgi e riembo ama tiyo gi ndara ni piny. Bende omedo ni nitiere dwaro mar joma tiyo kod apaya mondo nyis lony margi kendo chiw luor makende ne chike duto mag tiyo kod apaya ma ok girito ni nyaka weg nyamburko ema chiw luor ne chik e kinde ma gin giwegi to gibuono chike ma kamago. Kila ng'ato okaw ting' mare ndara. Kiwuotho gi tiendi nitiere ting' ma nyaka ikaw. Wek keto ni dereba cha osenena obro chung'. Dereba ama japiko ama jandika gibe giwacho ni seneno gi ibro chung'. Tiyudo ka uteo suda nyaka samang' utuome. Kinyalo chulo kata Sh500 imed somo mari e weche mag ndara. Nyaka sani ji mohewo 40 osewito ngimagi apaya e kinde mar ndalo 2 mokalo katendo obila ma pacho ka National Police Service koro kwayo ji duto matiyo kod apaya mondo ne ni otiyo kod chike apaya yo makare kendo gikwayo jopiny mondo chiw lipot mar jogo matiyo kod apaya marach kokalo e namba mar 999 922 112 kata e lai mar fichua kwa DCI e mbui mar Okwach Kich. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kaprong'yo mago mag masira familia mag jogo manoyudo masira e roundabout ma Coptic apaya ma Kisumu